OIMORE ya Ramogi kamora wara maintire odiochieng' mar ariyo mar dwe mar ariyo higa mar 2024 machiegni e chenro mar OIMORE kama waikonu mathoth kotenore koda mach ma bende nomuoche kar dak ma Embakasi boma ma Nairobi ka bende koro sirikal wacho ni kambi mar gasno ne tiyo ataro mar chik ka sirikal osingo mar ruwo nonro kendo ni weg kambigo okawnegi okang' mager mar chik. Nyako Ramogi bende maeri kalo migao mar somo bende koro golo siem ne moko kuom jopuonj ma pod kwayo jonyuol mar mondo mi ogol omenda mathoth ma sirikal ok oyiego. Ka bende koro skul ka skul owach ni mondo mi kik dhi nyime koda wachno kawo kamano to sirikal biro kawonegi okang' waluwo wach moro bende kama bende nyathi moro manyako ma jahigni 16 osebed ka irocho ratiche yor bembo koda moko kuom jadolo e kanisa moro e kaunti ma Kisumu e gwenge mag Kajulu ka bende koro jonyuol mag nyathini eri ma bende nitiere koda tuo mar ndulme manyo ratichgi. Nyako Ramogi wanene wechego ma wamiyo pek. IPRA had actually denied the license. They compromised those who are supposed to oversight them. Sirikal seyo migao mar teko kuom chiwo lesen mar ohand gas e kar dak e sama idwaro mondo ru nonro ewi masich mach ma oweyo ji adek owito ngimagi. In that agreement, the 5 High Court judges and 2 Court of Appeal judges will be for Mr. Ruto, the Chebukati, later being elevated as the Chief Justice before the 2027 general elections. Ogai mar Azimio Raila Odinga lieko ni jatend piny William Ruto chano mar gwelo Wafula Chebukati kaka ogai mar doho motelo ne yiero maduong' ma higa 2027. Nyathi ma gitilo girocho ratiche ne gine ma gibedo kaka jachung' ma jal mokwongo ni e jating traf gi pi kitiso nyathi to jal mar ariyo ni e mane bisop manotiso olo nyathi pi. Familia more gwenge ma Kajulu manyo ratiro na nyargi matuore ma jahigni 16 ma wacho ni jodolo moko ne obambo kendo weyo gi nyithindo 2. Apisas ma KWS gigo ne omako kendo nego nyang' mane onego nyathi ma grade 2 e Aora Kuja kaunti ma Homa Bay. Na baba rote machuoke na ria deka uchel nono bende yudo wakanyo mbui mar Facebook wantiere achiel kachiel, YouTube Ramogi TV achiel kachiel bende yudo wakanyo Facebook achiel koda Instagram gi mbui mar X machiegni nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Elizabeth Otieno. Jodak mamradi e Embakasi kwano lal tok masira mar mach ma Otieno manyoro weyo kethruok mag mwandu kod ngima oganda. To kaka jafamo marwa Eric Omenga lero obila dhi nyime gi timo nonro ewi gima ne dikel masira makochno. En masira mane otimore gi Otieno ma pinyru kod Tich Abich bang' agulu mar gas muoch e kar pongo gas e kar dagni. Kinde masira no oganda buora mane Rik ochako nindo ne ochiwo kalure kod muoch mag agulu mag gas mane Rik okwako lwasi. Ulikuwa ushafika hapo utasikia klipu zikingine nyamburko mag gas mane olorne gi kuonde magi mapile ne mach omako kendo ne olokre mirni olilo. Kalore kod pek mar muoch mag agulu mag gas go kata udi ma oganda ne odakie elora ni no mako mach. Bernard Malasi en achiel kuom jogo mane oyudo hinyruok kinde masira no. Ndio hiyo sijui ilirusha nini hapa kwa gate ikanipata hapa kwa kichwa nikabambuka kichwa hivyo na nikachomeka hivi na mgongo pia. Nilipoumia hivyo tu nilipata gari ikanipeleka hospitali. So huo mlipuko ulikuwa yani ulitetemesha nyumba kama mtetemeko. Tulijua tu yani hapa kuna kitu kibaya kimetokea. Bang' yudo thieth podi ne dhoge moko kalore kod gima ne otimore e kadak mare mapile. Dan Rono ma bende en jadak ma mradi mana kaka oganda mamoko e alwora ni ne gichopo mar reso oganda mane Rik mach othung'o kinde no. So kuna mtu alikuja akatuambia kuna moto imelipuka hapa kwa gas. Tukakimbia tukakuja sasa hapa kuona kuna mtoto alikuwa ameanza kuungua hapa nyuma. Hapa tu across penye gas imeungua. Juu hapa ilikuwa imeanza kuwaka. So tukasema wacha tuende to rescue. Kabla tufike pale pa kwenda kushika baba mtoto, hiyo moto ikaanza kulipuka ile kubwa kabisa. Sisi tukalala chini. Then juu nilikuwa na jumper nikalala chini na nika scroll mpaka nikatoka hapo. Sikuweza kufikia ule mtu mwenye nilitaka kurescue. Yeah.
Bad migao mar obila kaachiel gi apisas mamoko mag arita kwe ne ochopo e alworani mar chiwo kony kaachiel gi reso jogo mane ohinyore. Sasa kufika hapo hivyo nikaona moto imetokea huko kubwa kabisa, flame kubwa sana. Kuangalia nikajiuliza hii ni ndege gani? Sasa kufika hapo tu nikafika hapo hivyo, kugeuka imegonga hapo, ikashuka chini hapo kwa kabro, tena ikaruka juu, tena ndiye ikagonga pale. Kwa hiyo kono unaona hapo hivi, hapo ikadaivatiwa ikaenda kwa hiyo godown. Hapo ndio sasa moto ilianza kuwakia. Nyaka sani podi okoyangre ni mwandu maromo nade mane okethore kinde masira mabende jadek na owito ngimagi ka oganda maromo 280 to podi dhi nyime gi yudo thieth. E seche ma koro piny owacho koro chiwo sie mager e wi masira ma koch mane otimore e kadak ma Embakasi ni penjo maduong' ma jopiny penjo to ere kaka kembe ma itudo kod masira ma kama osebedo ka dhi nyime kod tiyo tijgi gino mabende noweyo ka jodak bura oyudo hinyruok kaachiel kod lal mapek. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Nyaka sani jadek osewito ngimagi ka mamoko maloyo 280 orwake ute thieth mopogore kaluwore kod masira mar mach manyo muocho otieno manyoro e kar dak ma Embakasi. Kaunti ma Nairobi olando thieth maonge chudo ne joma ohinyore e masirano ka migawo mar thieth kwayo kony mapiyo mar remo ne joma medo yudo thieth. Joyce Oduor nolimo osiptendego kendo miyowa mathoth. E od thieth ma Mama Lucy Kibaki, jogo mane oyudore masira mar mach mane omuocho otieno manyoro nigi rem kaluwore kod adhola makoro gidong' godo tok mach wang'ogi. Gilero gino mane otimore e iyo otieno. Sasa jana tulisikia nduru, hata nilikuwa nimelala, tukasikia nduru kutoka nje hivi tu, tukaona moto pande ile likiwa juu zaidi. Kukimbia pande hii tukaangalia ni nini ndio tutoe vyombo vyetu. Nikasikia moto ngasi. Kuangalia mbele hivi niliona giza, moto hivi. Kasikia murango pa amuka kuna chomeka. Mimi nikafikiria ni ile tu kuchomeka kwa kawaida, hizi manyumba tu zinachomeka. Gazi kila mtu anapiga nduru hapo nje. Kabeba mtoto wangu tukakimbia kwenda nje. Kutoka nje, mimi mbroti yangu mahali iko karibu na kampuni. Simepakana hivi. Sasa moto ilianzia ile side nyingine. Kuangalia kule mbele. Moto kubwa. Halafu mitungi inalibuka tu, naona ile sinaenda juu inarudi. Na ni moto. Masira makamano podi oweyo gigibuok ka thoth gino wang' e kinde mane gitemo ringo mondo gires ngimagi kod mago mag nyithindgi. Sasa wakati ile moto ilianguka hivi, tulikimbia hivi. Unajua tunakimbia hivi na moto liko nyuma. Sasa hii waona kuchomeka huku, tulikuwa tunajizuia hapa hivi. Sasa unashika kichwa hivi, manake moto hapa ndio ilikuwa mingi sana. Si waona hapa hata nilichomeka hapa hivi. Na hapa kwa nini mgongo, manake moto ilikuwa inatufuata. Sasa tukiwa tunakimbia, tukiwa tumesimama kando ya barabara tuone nini inaendelea huko, hiyo nini kakuja, hiyo flame ikakuja ikatuchoma hapo kwa barabara. Tulikuwa tumeanguka chini na watoto. Kugeuka hivi nikasikia hapa nyuma kama moto. Nafanya nasikia moto imenishika. Sasa nikaanza kukimbia. Sasa zile tunakimbia nikitafuta kijana yangu. Sasa zile tunakimbia tukaangukiana watu karibu 5. Kumbe moto ilikuwa juu inapita. Sasa inatuchoma tukikimbia. Jotugo wacho ni gisedak kanyo kuom higni mathoth ka gikia ni kambi mar gas nitiere e alworano. Mimi sasa kusema kweli hata sijuangi kama hapo kuna kampuni. Mimi naonanga roli ya tanki inasimama anga hapo. Najua tu ni zile zinakuja kurara hapo, kesho zinaenda kazi. Sasa leo ndio nilikuja kugundua kumbe hapo ndani kuna maroli za matanki na ni gasi inahusu hapo. Kosi tuko karibu na estate inaitwa Skyline. Kata kamano, sani koro gikwano lal maduong' mar mwandu mowang' e masirano. Nikaingia kwa nyumba. Kwenda kwa nyumba napata kila kitu. Ilipiwa. Sina chochote, si simu, si nini, kila kitu yote. Swali, si kuungwa. Ya sanju ilikuwa ngorofa. Chini ni mawe, juu ni mabati. Ukisa mabati zote sirisha kabisa. Kaluwore kod jatend od thieth ma Mama Lucy,
gisethiedho ji mathoth mane okel e od thieth kanyo, ka jotuo moko mane nigi atamalo mamalo mar wang' notere od thieth ma Kenyatta National Hospital kod Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. Kuanzia jana usiku tumepokea wagonjwa 169 ambao wote tumewatibu hapa. Tumerifaa wagonjwa 24, 7 tumewapeleka Kenyatta National Hospital na 17 tumewapeleka Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. Hatujakuwa na mkasa wa kifo chochote hapa Mama Lucy hospitali. Wagonjwa wote ambao wamekuja hapa tumewatibu na tukawarejesha nyumbani salama. Bende olero ni gavana ma Nairobi okautinga mar thieth michiwo ne jogo mane masirano juko. Bili zote za wale wajanga wa moto zote zimeviwa na gavana Sakaja. So kwa wale wote ambao watakuja leo na watahitaji kuhudumiwa kwa mkasa wa moto peke yake, naomba nieleweke vizuri kwamba kwa wale ambao wa mkasa wa moto bili zote zimeweviwa na gavana Sakaja. Kata obedo ni jotuogo kony mapiyo e kinde mane gichopo od thieth ma Mama Lucy, giywak ni yedhe magidokgo pacho e maonge. Tuliambiwa tuende kununua madawa, na dawa peke yake ukiangalia ni bei kali na saa hii hakuna pesa. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nolimo joma noyudo hinyruok e osuptende ma opogore, ka nyaka sani ji 280 medo yudo thieth e osuptende mopogore. Kenyatta National Hospital nitiere jotuo 43, Kenyatta University Teaching and Referral Hospital jotuo 17, od thieth ma Mama Lucy jotuo 169, od thieth ma Modern Komarok jotuo 18, od thieth ma Garrison jotuo 21, od thieth ma Metropolitan jotuo 8, od thieth ma Nairobi West bende jotuo 8, od thieth ma Radiant jotuo 2, od thieth ma AAR jotuo 3, kaachiel kod od thieth ma Nairobi jotuo 4. Kata doko ni gin gi rem kod adhola mabiro kawo ndalo mathoth kapok ochango, gikwayo kony mondo gidoge ngimagi mapile ka pile. Serikali tu itusikie na wewe visasi watusikie. Tumechomekewa ili ya ukweli. Hatuna mbele, hatuna nyuma. Uniform zao sichomeka zote. Sasa ile kitu tunaweza kuomba tu atusaidie. Mimi ni dereva lakini saa hizi vile niko itakuwa ngumu mpaka nipone. Hali yangu ya baadaye itakuwa ngumu mpaka nipone. Itakuwa ngumu manake familia wanategemea. Nategemewa shule, kulala na kulipa nyumba. Ni machugumu mingi. E seche makoro jotuogi medo bedo thieth kae ka girito mor mondo mi gichangi, gintiere kod luoro ni onge kama gibiro doke kalure ne gineno ka mwandu gi duto wang' e masira mar mach. Kata kamano gikwayo jogo machunygi olendo mar mondo mi owuog oko okonygi. Joyce Odur, Ramogi TV, kowuok e od thieth maduong' mar Kenyatta. Erokamano ahinya Joyce Odur kuom lipodno. Wadhi nyime kama sirikal osingo mar kawo okang' mager mar chik ni kambi mar gas manomuoch e kar dak ma Embakasi e boma ma Nairobi ma giwacho ni osebedo ka tiyo ataro mar chik. Kane oloso e kar masirano, jaloso e lo sirikal Isaac Mwaura owuok mager kod wuon kambino kogolo chik mondo ru nonro e wi gima ne nyalo kelo majno. Nyaka sama ne wadhi e yamo, ji 3 osewito ngimagi ka oganda ma kwadgi oyo 200 pod yudo thieth e ute thieth mopogore opogore e pacho ka. E okang' machielo, weche mag seyo makoni kod kocha wuok e wi masira mar mach manyomuocho tieno manyore kar dak ma Embakasi boma ma Nairobi, ka sirikal wacho ni kambi mar gas no osebedo ka tiyo kanyo ataro mar chik. Kane oloso kod jofwambo, jaloso e lo sirikal Isaac Mwaura wacho ni nenore ni nitiere apisa manoyulo e tich kaluwore ni kambi ni notuon lesen kod duol mar EPRA ka bende gisebedo ka gitiyo ataro mar chik. Those who are supposed to take care of these incidences, if IPRA had actually denied the license, they compromise those who are supposed to oversight them. So there is no denial in that, because if IPRA never gave the license, then somebody must have slept on their job. Mwaura singoni nono matuti biro time wi kaka kambino noyiene tiyo pacho ka kolieko ni mibadhi nyalo bedo e chiwo lesen kambino mar uso gas kama ji odake. So let's leave that to the investigative authorities, and even EACC needs to come on board on this, so that those who maybe were corrupted, and now we have lost lives and property, can be answerable. So I think that is as simple as that, said Olale. They must be held culpable. Mwaura singoni sirikal biro jolo anyuola mayudo masira e yore mopogore opogore nyaka ginyal dok e ngimagi mapile. Wale ambao wamepoteza makao kama hawa kina mama 9 na watoto 21 ambao katika Kenya School of Aviation,
wamepatiwa makao, na tunaomba ufadhili huo kupitia Kenya Red Cross, na pia Kenya Red Cross iko tayari, shirika la Msalaba Mwekundu, kupatiana shilingi 6,000 kila mwezi kwa miezi 2-3 hivi, ili watu waweze kujimudu kama ni mambo ya kodi na kadhalika. Kamano bende ogai mar Azimio Raila Odinga goyo mos ne anyuola moyudo masira kokwayo piny owacho mondo non matut wach masirano. We say pole to the families of the deceased and those who have been injured. We are with them at this very difficult time, but importantly, we want a proper investigation to be carried out about these illegal activities which has been carried out in the residential areas where people live, which end up with this kind of losses here. And we urge Parliament to get involved in this. Wach mosir kod Senator ma Nairobi Edwin Sifuna moyango ni gibiro tero wachno e nyim komiti mar teko ma en achiel kuom jokanyo mondo non tie wach muoch mar gasno. I would want to assure the people of Nairobi that you know us, you know the work that we do in the committees and in the Senate. We will be summoning the EPRA CEO and his team to come and explain to us all licensed facilities, where are they located, and the sort of mechanisms that have been put in place to ensure that those facilities operate safely. Penyo maduong' en ni to bende sirikal dhi chopo kare singo mare mar nono kendo kumo jogo moyudo kod ketho mar yiene kambi gas tiyo e kind oganda, kose obiro kalo kayamo mana kama moko. Igino madhi medo liet mar siasa e pacho ka ogai mar Azimio Raila Odinga olieko ni jatend piny Kenya William Ruto chano mar gwelo jakom machon mar IEBC Wafula Chebukati kaka ogai mar bad migawo mar doho motelo ne yiero maduong' mar higa 2027. Raila wacho ni e romo mane Ruto otimo kod ogai mar doho Martha Koome kar jot maduong' mar jatend piny juma mokalo, Koome osingo mar miyo Ruto thuolo mar gwelo joyal buche 5 mag doho mamalo kod 2 mag doho mar apil e kinde mar Ruto to ne osingo mar medo pok mar omenda ne bad migawo mar doho. E winjruok ma kamano, Raila wacho ni Chebukati kod jakom machon mar IEBC Isaac Hassan ne odhi ibiro gwel kaka joyal buche mag doho mar apil. Kristo Wino nigi mathoth. Ogai mar Azimio Raila Odinga olieko ni tiere cheno mar gwelo jakom machon mar IEBC Wafula Chebukati kaka joyal bura mar doho mar apil motelo ne nie lemo mar ogai mar bad migawo mar doho ne ikrok ni yiero mar 2027. In that agreement, the 5 High Court judges and 2 Court of Appeal judges will be for Mr. Ruto to forward to the JSC. And he floated the names. Immediate former IBC chairman, Mr. Wafula Chebukati, and former IBC chairman, Ahmed Isaac Hassan, are to be appointed as Court of Appeal judges, with Chebukati later being elevated as the Chief Justice before the 2027 general elections. Kaoloso kod jofwamb weche e log tich mare ma Capitol Hill e bore Nairobi, Raila oyango ni ma en achiel kuom winjruok mane obetie kind jatend piny William Ruto kod ogai mar doho Martha Koome e kar jot maduong' ma jatend piny e bore Nairobi juma achiel mokalo. We can now confirm that there exists an elaborate plan that will allow Mr. Ruto to appoint friendly judges to the judiciary with the complete concurrence of Chief Justice Koome. This was among the issues discussed and agreed on during the ill-advised meeting between Ruto and Koome at State House. Kalore gi Raila Odinga, Ruto ne omi thuolo mar gwelo joyal buche 5 mag doho mamalo kaachiel gi joyal buche 2 mag doho mar apil e kinde ma bad migawo mar doho to ne idhi medo pok mar omenda e winjruok ma kamano. At the meeting, the Chief Justice and Mr. Ruto reached an agreement that will supposedly allow Mr. Ruto to provide additional funding to the judiciary. In return for this additional funding, Justice Koome is to advertise vacancies for 5 additional High Court judges and 11 Court of Appeal judges. Jakom machon mar IBC Isaac Hassan bende ne idhi gwelo ka jayal buche mar doho mar apil e mano mar Raila Odinga wacho ni en chenro mar William Ruto mar ng'wano doho mamalo kaachiel kod doho mar apil
bang' mako mafuanda doho mamalo mogik. The administration believes it has completely captured the Supreme Court and now wants to target the problematic lower courts by stuffing them with loyalists with the cooperation of the Chief Justice. Magi timore kinde ma duol mochung'ne joyal buche pacho kae JSC olando thuolo mag joyal buche 11 mag doho mamalo kaachiel gi joyal buche 5 mag doho mar apil. Raila medo wacho ni weche mag ng'wano bede mamoko mag sirikal kod piny owacho mamalo e achiel kuom gigo mane okelo tulo e yiero mar 2007. The capture of the judiciary of all institutions, the beginning of a steady descent into anarchy. It is the beginning of the embrace of the law of the jungle instead of the rule of law. Bende ose ogai mar doho Martha Koome kuom siro chenro mag mako mafuanda bad migawo mar doho ataro mar chik. Raila ohum nono ewi gimomiyo Martha Koome ne odhi kwayo Ruto omenda kar chwalo kwayo makamano ne od bura ma ema nigi teko mar pogo migepe mag sirikal omenda kaluwore kod chik. The presidency cannot allocate any money to the judiciary. Madam Koome knows this, and yet has willingly proceeded to associate herself with and endorse an illegality. Where Koome sought money from the State House and not from Parliament, only she can explain, but it spells doom. Romo mar Ruto kod Martha Koome ne oyudo sayo mapek kowuok kuom riwruok mar okinde pacho kae LSK, moko kuom josiasa kaachiel kod jopiny. Ruto kata kamano ne oramo ni romo makamano ne en mar bilo wach e wi okenge mag nywako ne lweny mar kedo gi mibadhi e pacho kae e migepe duto mag sirikal. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. E thuolo machielo migawo mar somo golo siem ne skunde mag piny owacho mag primary, junior secondary kod secondary majuogo jonyuol pes. Kuom mae, migawo mar somo golo chikgi. Skunde secondary duto owe juogo jonyuol omenda ma ok opuodhi, ka mago mag primary kod junior secondary duto ichwalo negi omenda mag tayogi. Kamano bende skunde onyis mondo we uso lep skul kod gik dak mag boarding kokalo andika mane ochiw tarik 30 mano chiw tarik 30 dwe mar 5 higa mokalo. Skunde sekondari duto onyis mondo luw andika mag omenda mag somo kokalo andika e oboke piny owacho namba 1555 ma dwe mar 3 higa mar 2015 manyiso kaka ipogo chudogi magin atamalo 50 tam mokwongo, atamalo 30 tam mar 2 kod atamalo 20 ne tam mar 3. Chenro mar chiem migago kochuno omiyo kik tam nyathi moro amora somo ni ok ochulo pesano. Apisas mag somo moting'o directors e counties kod sub-counties nyaka chwal skunde ma juogo pesgi ne jagoro mongirore migawo mar somo. Skunde duto bende idwaro mondo jasi oboke mag omenda somo mabende nyaka goye kogno gi director mar somo e sub-county. Sub-county kod county director mag somo ibiro kawnegi okang' ne skunde manie gwengegi ma ok oluwo chikegi. Oboke duto mosejasi mondo chwal e log tich mar migawo mar somo giko odiechieng' mar tarik 9 dweni. Riwruoge ariyo mosebedo katayo tije chukdar mag kembe mag ji giwegi mano oseyo dwaro mar director mar bad migawo mar piny owacho mosebedo kagayo tije chukdar Fazul Mohamed kuomiyogi siem mar ndalo 7 mar medo chukdar mapacho ka osara. Riwruoge koro wacho ni kidek magi lesen mag tich wirani gi koso chopo dwaro mar chwalo chudo makamago. Sharon Ong'ao nigi mathoth. E romo mana gi luonge jofwambo, riwruoge ariyo mosebedo katayo tije chukdar mag kembe mag ji giwegi mano Kenya Security Industry Association kata KSIA kod Protective and Safety Association of Kenya kata PROSAC osayo siem mar ndalo 7 momigi kod director mar bad migawo mar piny owacho mosebedo kagayo tije mag chukdar kata PSRA mar chulo chukdar osara matin mogik mar siling 30,000. Jatelo Fazul Mohamed ni muomore chiewo kinyi ko kinyi to wacho mochiewogo maonge e chik manochako migawo motiyone miluongo ni Private Security Regulatory Authority. Kalore gi mane en jakom mar Kenya Security Industry Association Eric Okeyo, dwaro mar chulo chukdar osara matin mogik mar siling 30,000
ok nyalre. Wirani dwaro makamano ok lure gi chike mateo bad migao mar PSRA. Wachiwo tije ne ji 2.5 mwachulo omenda mowinjore kodgi kata mowache chik ma ok en 30,000. Kiwacho ni koro wachak chulo gi 30,000 e ndalo 7 nyiso ni dhiro wa oko e ohala. Okeyo kwa jatend migao mochung' ne arita kwe Kithure Kindiki mondo donjie wachni mondo kaw ndamo mager ne Fazul Mohammed kaluwore gi wacho weche moko tenore chik. Wach momiyo koro giluor ni lesen magi mag tich nyalo magi. Omiyo wawacho ne jatend migao mar arita kwe miluongo ni Ngire Kithure Abraham Kindiki ni mondo donj e wachni mondo kaw ondamo mar chwat ne migosi Fazul. Oseo bad migao mar PSRA ni gisebedo ka gitiyo moko tenore gi chik. Wirani kata jokanyo mag boda 11 mowinjore bedi e riwruogno bende ok oyangore malong'o. Nekech chik ni bende onge regulations. Nekech bunge nogolo 2019 regulations onge mar chik ni. To chik mora mora e Kenya ko onge regulations tiwacho no konyal tiyo. Board ni migao ma Fazul tieni obendo onge gi jokanyo 11 ma chik wacho no nego bede. Owacho ni ting' mar medo chukudar osara e pacho kae owinjore ochiw gi jatend migao mochung' ne jotije e pacho ka Florence Bore. Komedo ni kata Bore owuona noyudo buok mar oboke ma wachore ni wuok e apis ker mar medo chukudar osara. Institutions mag labor kalatas mare chik mare matin mar 46 wacho ni en kende mobiro wacho omenda monego chukdar yudi. Omenda no kawuono en 16,000 gi 15,000 kuom chukdache go matiyo tieno koda odiechieng'. Riwruoge mosebedo katayo tije chukdar mag kembe mag ji giwegi wacho ni gindiko e tich chukdar maromo 2.5 e pacho kae. Chik makamano koket e tema nyalo miyo chukdar mathoth lalo tijegi. Kiwacho ni koro wachak chulo gi 30,000 e ndalo 7 nyiso ni dhiro wa oko e ohala. Tidhi keto ji 2,500,000 bedo ni koro gionge tich to nye gitiyo tije arita kwe. Koro ing'e gima dhi timore. Ka jomong'e tije arita kwe koro odak Kibera gi Mathare gi Dagoretti koro gionge tich. Koro gima donjo en ni koro arita kwe okethore. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Nyakoromogi wakawiyo mokwongo e chenro mar OIMORE. Kikidhi mabor pod wantiere koda chenro mathoth mawaigonu. Pauline, you have won 300 Majina naitwa Pauline Piero Wawira Njage, ishi hapa Mrorongo Phase 3. Sasa niliamini wakati nilipigiwa simu na hiyo namba walikuwa wamesema ya customer service. Tutakaa chini na mzee tupangane juu tulikuwa tumeweka 2024 resolutions. Sijatosheka, nitaendelea, nataka sasa hiyo 5M. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Asante. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Tindo etikoma yana bango tena kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimebwana eno wengenjo mana. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisi. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man.
swati omdo aromu yakombwa ani mambi no chote bumusani no yakombwa nandi mambi ndi no chote bya mate ani nengia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagia in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mio yetamanyaini. Ngolo marumba siko kinde duto. Secherio amirumba mokwe tango kodi mbaka bende. Kakikuwa eno emakelonie. Tiedero. Yesu Kageso Saparo Diambo. Manera TV. Machigni kendo tok menyo mar ndalo ariyo apisas ma KWS omako kendo nego nyang' mane omako japuonjre ma grade 2 mane odhi tumo pi e aora Kuja. Tok yango nyang'no apisas ma KWS noyudo bath ringre mag Felix Odongo mane japuonjre Ombo Nazarene. Ringre mane oyudi otere kar kano ringre ma Manyata Nursing Home mayudore Kobodo e Indhiwa Sub County. Familia moro e gwenge ma Kajulu County ma Kisumu manyo ratich nyargi ma jahigni 16 magilieko ni jadolo moro osebedo ka rocho ratiche. Nyathino ma bende nigi tuo ndulme nyaka sani osenyuolo nyithindo 2 kaluwore kod monj mosebedo katimore kuom higni 3 koro. Miliseta Dhiambo miyowa ler mathoth. E dala Graduates Owino mayudore ward ma Kajulu e sub county ma Kisumu East e county ma Kisumu. Warado gi jaode Mama Eunice Owino kod nyare kod chielaro. Nikech tuone mar ndulme, mano miyo nyare okochomore kod somo tir. Kata kamano, wiye poko wil kod buk. Bang' ndiko matin, nyako ni majahigni 16, lau lep nyathine mar 2, masani hao jumbe 2. Bedo ni koro, en kod nyithindo 2, kalure kod tuone mar ndulme, miyo min gi mirima kod wich bar. Kongo noro isache ko jahigni 13, mar 2 chako roch ratere ko jahigni 16. Mokwongo ne ko penjo to nyathini ne okoni nyang'ani no luonge e buro dowa to miye siling 20 to kosetigo kod to nyiso no dhiyo. Aya mar 2 ni bokoni kaka en ngama tuo pacha nyapato chako wuotho dhi Kiboswa to nokalo to riyo no ige to rao. To korao to kwayo pi to yudo ng'ano to ng'ano to monde pi koro ka ng'ano osemiye pi to okawe to odhi kode bungu emano otimo ne timno. Koro no ng'ano nonyise ne kofulo to goye. Nyathi ma gitilo girocho ratiche ni gine ma gibedo kaka jachung' ma jal mokwongo ni e jating traf gi pi kitiso nyathi to jal mar 2 ni emane bisop manotiso olo nyathi pi wiye. Koro gichalo joma oyiro nyathine. Bang' fwenyo ni nyare ne oroch ratiche kaka olieko kod jayalo ma hike nitie diere kaachiel kod bishop ma jahigni 70 gi wiye ne okawo okang' mar donjonegi. Kata kamano pok oyudo ratiro. Jaduong' gweng' kana dhi ire noketo wachno piny nokoni wach ni oinge kawa kachiel nyaka ka polis. Kotera kuro to nwadhi ora mondo adhi akaw pithiri adhi Russia. Kadhi Russia ka jotich nyithindo jogo nondiko statement mare gichako ng'isa na chaka duoko statement ka polis na duoko natimo kaka ne giwacho. Chopo kama koro ging'isa ni mondo arit ti nyaka nyathi konyre. Natemo matek marito nyaka nyathi okonyre. Kokonyo sa 5 gi dakika 10 agocho immediately to OCS to duoka ni sawa
to kanena to mago kao koro akanyo po gidogi gochona. Okwayo mondo okaw kang' moreto mondo nyare oyud kony. Gin joma nitie joma ngima kendo giwuotho to nyathini to en ng'ama tuo ma wiye rach. Koro pio waneno ni mondo kaw nikech gipucholo gima koro giloke omak jogi ama ging'i yo ma gikonyogo nyithindo. Ka gineno ni ok ginyal konyo ni to koro gidhi gicham oganda e nikech mokwongo nyathini en underage kaluwore kaka tuo bende tuo ng'ama nyalo winene onge nikech kata mokwongo ni asandra godo ok yot mondo obed gi od nyathi inya papa no onge to jwang'i kode kanyo. Kaluwore kod tuo ndulme mosemedore pacho ka higni mokalo nochuno mondo nyathino owe skul gi e klas 5 ka sani oja higni 16 kende gi nyithindo 2 nyithindo moyudo kaluwore kod bembo kaka ilieko ni jodolo mar kanisa moro e gwengi ne otimone. Penjo en ni konyruok ne nyithindo manyiri kaka mae biro wuok kanye. Millicent Adhiambo, wang' jowi mar Ramogi, Kajulu, Kisumu County. Wadhi nyaka kaunti ma Migori kama luoro nitiere ne kaunti no muoch mar tuo mar nyaldiema kidek chopo kaluwore koda muoch mar tuo no tarime piny libamba mar Tanzania mabende koro goyo tong' kod kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori gi sane kasore mar geng'o landruok mar tuo no ma higa mokalo ne okawo ngima ji 8. Jojo manigi mathoth. Tuo mar nyaldiema osebedo keded midhiero e piny Kenya kata bende migawo mar thieth osebedo ka keto kenge mopogore opogore mar tieke. Piny Kenya achiel kuom pinje 10 mane oketo koke e winjruok mar tieko tuo mar nyaldiema ma idendo kaka Ending Cholera Roadmap mane oketi korwogno mar World Health Organization e higa mar 2018. E piny Kenya counties mathoth ma oting'o kaunti ma Migori osebedo kod tuo mar nyaldiema. Higa mar 2023 kwan ji maromo 8 ne owito ngimagi e kaunti ma Migori bang' gamo tuoni. Sani bende koluoro nitiere bang' tuoni muoch e piny bamano mar Tanzania ma ogo tong' kod kaunti ma Migori. Nyaldiema owuok kuro. Koro wan wang'iyo ni borders waketo safe ni wan gi commodities moromo, surveillance team marwa be ng'iyo. Penjo maduong' en ang'o momiyo pod tuo mar nyaldiema pod nego oganda e kaunti ma Migori kata piny Kenya mangima. To en ang'o bende ma inyalo tim mar tieko tuoni? Omiyo tuo mar kolera ni chendo en ni pok ji oketo gimiluongo ni proper sanitation. Iyudo ka pok wakawo jukumu mar sana wan kaka jopiny kata ritore kendwa wawegi nikech wang'iyo government mondo mi okonywa. Pi ma watiyogo wagole kanye mokwongo to kuma wagole ni pi ma watiyogo ni boler. Ama nazambia kila mmoja ajaribu atumie maji masafi ili kuzuia kolera. Ni shule zetu waweke maji safi, watoto wetu wanapoingia wako wana sanitize mikono zao, kuosha hiyo dawa ya kusanitize mikono ambazo wamezema vibanda za hoteli. Wamama wanaenda wanachota maji machafu ndio wanakuja wanatumia kupikia, wengine wanaogea pale. Sasa kunini hiyo mambo inakithiri sana na inaleta ugonjwa wa kolera. Gini obiro kelel kagi michamo belel, chiemo michamo be okoted maber. Koro medo kwayo gini med keto lere ngas mamalo. Oganda e kaunti ma Migori wacho ni piny owacho pok oketo kenge makare mar tieko tuo mar nyaldiema. Nitiere utende miyudo ka utende moko nitiere bath ndara, vibanda moko, kuondego kidhi ng'iyo kata mana pige miluoko godo saende ma ji dwa chieme. Iyudo ka pige go olil seriously. Inafaa county government ya Migori iangalie venye takataka zinaweza tupwa na maji machafu pia. Unajua kuna kama hoteli zingine ndogo humu wanachota maji machafu sana ndio wanapikia chakula. Jatend migawo mathiedho e kaunti ma Migori Julius Nyerere wacho ni kaka migawo gidhi neno ni kuonde mag uso chiemo obede rang'iny makare kaka achiel kuom yorego mar kedo kod tuo mar nyaldiema. Ng'ata matiyo mamulo chiemo nyaka tere test momiye certificate ni en free. Koro mano osebedo kitimo kendo jowa wuotho timo license. Migawo mathieth e kaunti ma Migori bendo jiwo oganda mondo koro kony piny owacho e kedo kod landruok mar tuoni mar nyaldiema ka giketo lere kinde duto. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Wadhi kaunti ma Homa Bay kama sirikal mar kaunti no oriwore gi counties mamoko ingo odiochieng' mar kuonde mag thidhna kama riwruoge mochung' ne rito alwora e kaunti no jiwo migepe mopogore mondo oriwre mar rito kuondego. Kaluwore gi lipot mar migawo mochung' ne rito alwora NEMA, kaunti ma Homa Bay ni kod kuonde mag thidhna 60 to mana adek kende mane osego chapa e gazet mar piny owacho. Kata kamano ok omigi arita kaka owinjore. E nyasi mane obagi e mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay, jokanyo e riwruoge makedo ne rito alwora ne oyiere mar tiyo kanyakla mar rito kuonde mag thidhna manie kaunti no magiwacho ni sani jopiny odonjore e puro. Wetland is an area of land covered by water, either permanently or seasonally, where organisms have found habitat. In Homa Bay, we have many wetlands, but they face a series of threats. One of them is pollution. Number 2, we have encroachment. Number 3, we have wildfires. And I would wish that if the people of Homa Bay could work in an interagency approach, we'll be able to peg the wetlands so that we preserve them for the benefit of the present and the future generations. Whereas Kenya has only 6% of the shoreline of Lake Victoria, it contributes 80% of the waters of Lake Victoria and also provides 80% of the fish breeding grounds for Lake Victoria. And all the fish breeding grounds are in wetlands. Gigengo oula, sama gigengo oula ngeni lo ma ipuro mar agriculture cha bende okethre. To bende gikonyo gimiluongo ni fighting of climate change. Kaka iwacho, iwinjo ka NEMA director wacho ni Homa Bay ka ging'eny gin madhi 60 tadek kende mobedo gazeted. Matiende ni mobedo gazeted gima sirikal nyalo tiyo gi pesa mondo tim ang'o? Mondo olosi. Koro koket chike mabeyo gi policies mabeyo to 50 gi wiye ma pod odong' gi be kobedo gazeted to wabro konyo alwora maber kendo alwora wabro dhi mbele. Kar thieth ma Equity Afya ma bende en mano mar bengi mar Equity oyawo bade boma ma Migori ka koro kelo kwan bede magiseyayo bombe chopo 102. Chiro no mano otelie kod jatatije mar Equity Afya Samson Mwangi kod jatend migawo mar thieth e kaunti ma Migori Julius Nyerere. Mwangi wacho ni kaka kar thieth gombo margi en medo kuonde mag chiwo thieth e Kenya mangima mondo gikony piny owacho e keto yot ne oganda yudo thieth. Omedo ni gibiro medo kata bedo ka gichiwo kuma mar thieth mondo oganda bed kod yot e yudo thieth. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Migori Julius Nyerere ne owacho ni biro mar Equity Afya dhi konyo bero weche mag thieth e kaunti ma Migori ka omedo ni kaka piny owacho mar kaunti no gikore mar tiyo kod Equity Afya. Yeah, we are really pleased to be here today to be launching our 102nd of the Equity Afya network. Today, as I said earlier, we are opening 7 of them, and our intention is to grow the population of these units to 300 this year in Kenya and 1,000 in the region by 2030. Equity Group thought right that we not only assist families to grow economically, but also to protect that wealth that they create. And so without health really, productivity is significantly affected. And hence the reason why the group is very intentional, providing that affordability, quality, and access. We work together with private sectors to improve quality health care because health is very broad and very critical. And we have roped in Equity Afya to help us in meeting PCN. PCN means Primary Care Network. So this is going to be a spoke, and then we have other hubs. So our intention is to expand so that everybody can access medical facility, quality one. Naitwa Simon Mola toka Rimuru. Nilipigwa nikuwa kazini, nikapaki gari kando. Sasa nikastuka. Nilipata 12 kwa 15 clear kuongezea kwa biashara nafanyanga ya ng'ombe hivi. Ninunue ng'ombe ingine niendelee kuchinja. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18.
Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusoti. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Kama mmiliki wa matatu, unahitajika na mhudumu wa bima kuwa na njia ya malipo ya kidijitali iliyoidhinishwa ili kuwezesha matatu yako kupata bima. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okuongo kama ni luongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka mora mora okpeye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iecho ne tie. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riuri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo kor goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night, chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajawa. To kore kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko joko kota we imam. Ana miela miela zipeo onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanindo. Ramogi Night. Tumoketo wiya. Makinungo. Ticha Beach ka Ticha Beach, Sang'wen otieno. Machiegni paw tuke boma ma Eldoret rwako ng'weye mag Sirikwa Classic Cross Country Tour odiechieng' makiny ka jong'wech gi jochan ng'weyegi oseketo ikruok margi makare. Jong'wech ma Kenya kotelne gi jaloch mar ng'weye mag Cross Country Lilian Kasait, jaloch midila mar Silver e ng'weye mag mita 1000 kaachiel gi Mary Mora ma en jaloch e ng'weye mag mita 800 osechopo e boma ma Eldoret kendo lero ni kata lando ni gibiro tiyo gi ng'wejni e timo ikruok margi ne tuke mabiro. Ng'weyegi oywayo jotugo 29 mawuok e pinje maoko. Jobag tukegi kotelnegi kod Director Barnabas Korir olero ni ng'weye mag Sirikwa biro chiwo thuolo ne johera mag tuke ng'wech neno jotugo magihero. I will use this cross country as other people also used to catch themselves to prepare for forthcoming cross country. More it's a matter of running and it's a matter of working hard because we have a strong field. I'm just going to try my best, and once I say I will try my best, I'm going to do what I've been doing. Tomorrow I hope there's a lot of local heroes here in Kenya, so I will have the opportunity to compare myself to them, but they're running really fast, so I hope I will be satisfied with my results.
E tuke mag Kenya Premier League ni klab mar Gor Mahia biro dhi nyime gi manyo kombe margi mar 21 e tuke adhula lig maduong' ma pachoka odiochieng' makiny. Kogalo biro rakore gi klab mar Police e round mar 20 e alap ma Police Sacco Bore Nairobi. Murang'a Seal mawuok e kaunti ma Murang'a biro rwako Bandari e alap ma Murang'a chieng' Jumapil. Murang'a Seal nyaka sani omako thuolo mar 11 gi points 24, point achiel mbele klab mar Talanta ka Bandari nitiere thuolo mar 5 gi points 31. E tuke mamoko Posta Rangers biro rakore gi Nzoia Sugar ka Tusker biro tugo gi Bidco odiochieng' makiny e alap ma Machako. City Stars momako thuolo mar 2 points 10 tok Gor Mahia biro rakore gi Shabana chieng' Jumapil e kinde tuke mamoko. Clarity and characteristics ya way of play, unataka nini already nishawaambia stronghold zangu na ndio nimewaki na nimeona kabisa they are doing the four strongholds zinawaki vizuri kabisa. So kile nimejaribu kuzungumza na vijana to a patient and everything will come.